Ramogi TV kawachaka ni weche manyien ni piny owacho mamalo oweyo sirkal mag kaontis kendgi ewi kedo gi midhiero mag kodh mar El Nino. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni onge pesa ma piny owacho dhi miyo sirkal mag kaontis mar konyo jopiny ma oula kelo negi midhiero. Maendi en ataro kod weche mane Gachagua nogono nowacho odiochieng' manyoro ni piny owacho osechwalo bilion 10 ne kaontis mar kedo gi midhiero mar El Nino. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino koro leronwa, bagni makamano koro keto ngima jopiny kama ng'ao ka gikia koro ne gichom kanye. E bwo seche 24 kende, leo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo weche ariyo mopogore ewi omenda mag kedo gi midhiero mag kodh El Nino, kendo keto ngima jopiny makalo e midhiero makamago kama ng'ao ka gikia ni resruok margi dhi wuok kanye. E romo mar jochiw kony mawuok e pinje maoko kod piny owacho e kar dak ma jalup jatend piny ma Karen, Gachagua oweyo jopiny ka guonyo wiyegi bang' thieno ni onge pesa ma piny owacho dhi miyo sirkal mag kaontis e kedo gi midhiero mag El Nino. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. Giwang' teko, Gachagua ojwang'o sirkal mag kaontis ka onyiso gin giting' msalaba margi kuom manyo yore machielo mag choko omenda mag konyo jopiny ma pi oula nego e gwengegi ka rito kony mag sirkal ka achiel kod goyo koko. We did not agree anywhere that we'll give money to the counties for El Nino. So we want to make a clarification that whatever money the national government will apply will come from our end, from our part of the shareable revenue. And we expect the county governments also to look for resources within their allocation from the shareable revenue and from their own source revenue so that we understand each other. Mae nataro kod weche manyocha owacho chieng' tich ariyo e boma ma Mombasa, kama nyocha owacho odiochieng' alanga ni piny owacho osemiyo sirkal mag kaontis bilion 10 mar kedo gi midhiero mag El Nino. Gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa, wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana, zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Wache makamano ne okwed motegno kod gavana Masia James Orengo kod nyawadgi ma Mombasa Abdul Swamad Sharif, chung' mane osir lwedo kod riwruok mar gavana COG mane oseyo Gachagua kuom rwako siasa e midhiero madhi nyime kod daro jopiny, ketho mwandugi ka achiel gi lal kod ngimagi. Date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. Bang' COG kuodo wiye, Gachagua olokore kasa kendo wacho ni omenda ma piny owacho ne osingo mar miyo sirkal mag kaontis ne en omenda mawuok e agulu mar chwalo dongruok e kind sirkal mamalo kod sirkal mag kaontis mag ok pes El Nino. Gachagua bende olokore kendo dino dhoge ewi bilion 10 mane owacho ni piny owacho osemiyo kaontis, ka olero ni sirkal osemana golo bilion 2.4 e juma mokalo mar kedo gi midhiero mag El Nino. As a national government, last week we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on. Makelo penjo ni en pesa marom nadi ma sirkal osegolo e kedo gi midhiero mag El Nino e kind bilion 10 manyoro kod bilion 2.4 ma Gachagua owacho odiochieng' ma kawuono. E twak margi, COG wacho ni piny owacho mamalo pok ochwalo negi omenda maromo bilion 62.5 mag dongruok, omenda ma Gachagua dwaro ni mondo kaontis otigo e konyo jopiny makalo e midhiero mag El Nino. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed as follows.
makelo penjo ni sirkal mag kaontis dhi golo omenda ma kamago kanye ka piny owacho pod omoko omenda maromo bilion 62.5. Un to wan. Mane ute ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua omiyo sirkal mag kaontis ewi kedo gi midhiero mar El Nino. Gachagua wacho motegno ni onge pesa ma piny owacho biro miyo sirkal mag kaontis e kedo gi midhiero ma okel kod koth mar El Nino. Kendo kwayo kaontis mondo many pesa margi giwegi mar kedo gi midhiero ma kamago. Makelo penjo ni to ang'o momiyo Gachagua odiochieng' manyoro ne owacho ni sirkal osemiyo kaontis omenda maromo bilion 10 mar kedo gi midhiero mar El Nino. En ng'ano ma wacho adiera. To bende sirkal mag kaontis nigi nyalo mar choko omenda madwarore e kedo kod midhiero mar El Nino. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.